udi wachuni tudhi kumwa kabiro mimosti biro wadhi kas wale biboi mutas Asarani wachne baba kaka ni wachucha iwinje gima nyithindo gi temo timo na dala kai to poda ngima nyithindo gi dwa nega to poda ngima nyithindo gi dwa nega to poda ngima dalo na podi to nyithindo gi dwa nega Osiro se winjore gi Asarani gi dwa kwala kendo Asarani kela ne gino ka we somne baba udwa nego Japolo to poda ngima nango winje nyare nyaka dhi school nyaka so in America people must plan in America people must go to school to katimone ma ok America isiga pila ni in America ma America ni but baba nyaro mera nyonde ko list kama ber modhigo school mokwongo en theology odhi somo gima kaka onyoso wuke bure chakelo ado mane gime donge wacho ni mane meloso go kya ke loso kwenta apeji iwacho ni luwe nango theology en nyalo loso kode juice kaso makore somo gi mana kaka onyoso wuke bure kuma gedake piny kaso mar ariyo geology en gama isomo pach ng'ato kaso gi sura mar ng'ato to gi chuny ng'ato ka en ngude kinyalo somo nikech nyaro mera ni dodhi somo ododhi tedo kama bet berberi to koromo gi wuoyi kama osomo ka en ngude to owe on the spot to mando ngadier bas koro mara de poro lojo jiji mande ango Asarani ya prologis no koro girango ya prologis en gima inyadhi poro wach di nyati Yambo moko bimedo. Som laga ni ndi. Ali som. 20k pocket. 20k pocket money. 20k kaino midango. 20,000. Oh, 20,000. Small money. Clothes full big suitcase. Yeah, mano kaso gi boots. That's boots merwako. In America we also wear boots always. So cold. Yeah. Police sweater ni police sweater odi be police Jathin. No, according to the kama odi embalarian. There's a lot of rioters. So you have to wear the police sweater so that you can fit anywhere among the crowd. No, yes. Gun. Huh? Gun we. Loaded gun, tabedgo. But odi bedo gi gan ariyo. Onya bedo gi gan moro mituchugo itini to gi gan machielo ni. Mano nyaka bedi. To gi tear gas. Tear gas otimo gango. Tear gas you can use tear gas kichuluro smoke. Kich. Bisoluro smoke. Inyago pink ama in America wako ga tear gas pink to golo smoke so bis ringo. To bis samagiri gono gin kanje samagiri kono nyatin ma any bis apenyo nyatin di masomo kama nitie riot kama nitie bis kama nitie sida mangengi okudhi some sikul moro machielo okidwa ni nyari somo kwani mane sikul kene mi disomo Japolo ling Okay, na somo safe and clear. It's better mnandika Asarani total amount mar pesa gi ni 2.5 million so mane gimi wacho neno total no wacho okonya no bet gigo te because jo gi kuoge wachane wacho ni en ka number 1 theology and 16,000 geology and 20 porologitis and 30 20k manoto and normal to normal cloth full of baba gigo kikwano to wango iya total amount mana winjo total amount tangane mama mi autas no koro ma ka kodwa no dak dalaka kawanga wuone wuodi maduong rat nyathini makora ten mapano wuondo siro kara ka ni somo sikunde tin mang'eny kama nyithindo dhi some Osiro we see anga moni doka secondary ma dala kani Adi university ziko na osekadho nyaro mere ndugo somo ada gan man no kondik 100 and 1.2 gan inye 1.2 million nego nga ngech school kwa denya nyaka jingani ga ko nyaka ile police ruko mano budget mana must yawa wango ya magima yo Japolo
Tabu ni Mikelo Kendi. Yes. Tabu ni Mikelo Kendi. Ticha kidauna. Tabu ni Mikelo Kendi. Aomi mondi konya ticha kidauna. Iyo makati mango. Iro kati mango kanyo. Hili Mikelo tabu. Iro kama du chai, igola chai, igola nus, kama du chai nus, kati iwe gine igola chai. Baba nyo tuka idi gomo, baba gimoma nono, magima ujui. Koro gimo pesa migolo, pesa milioni, tedi gol maki. That's a small money. That's a small money. Aya. Adwa wacho nu wach mora chiel. Uneno tienda. Japolo ineno tienda. Idongane no tienda. Arwaka ngo. Pat mopogore. Ha? Pat mopogore. Opogore. En mor na marwako pat mopogore. Dong manyalo bedo ni en swag mobiro manyien. Baba oken mori but irwako champat to gilaw manyi wuok ge ward. Oken morni. Podro ka ja ward. Wanyi pondo subta. Ha? Ni pondo subta. O pondo na golo gi 1 point something million. No, mera onge pesa manyi golo. Onya golo. Ha? Pesa manyi golo. Money. Ha? I sent you money. Pesa manyi golo. Ha? Kata ngama biro nena hospitali maonge. Ulu room na kai ni admachi pesa kendo magero ngini. South Africa to wuri moto nika. South Africa ge lege pile. Kabiro ni hospital ka. Nije South Africa. Asarani. South Africa. Just South Africa, Nyaromeru this week kule dwaro 1.2 million kende. Okay, konya go. Abiro duoko ni. Konya ga abiro duoko ni. But another story for another day. Koro winje. Kakoro dhi kore is another story for another day. Japolo kadwa wachi ni Japolo we munga gi wach. Ane ma wacho wach kaini. Gima chako introduce apenjo. Uneno gik marwako. Osiro, nitie kada polytechnic mang'eny. Nitie sikunde minyalo dhi. Ha? Ka onge tadhi ka tedo ka wuon. Aneno gimondiko. Dwaro 2.5 million. Makgini. Iwinjo. Wich liech turum na wuon go. Wich liech turango wuon mare. Kana apuonyi in man turu wiero ga puonyi pesa ka. Ayie ne wich liech turu kana mana wiju jin turu ma Eugene poko wacho ne ng'ato. Ha? Koro gini teda na dhigo kanyo. Osiro. Ma ngene budget magara kidhi lemo to onge kama Nyasaye nyalo konyo. Rieko ni ka. Wuorok di ng'adni rieko ni kech ma kuo. Japolo ok en kuo. Rieko ni kanang. In gi misungu mane wacho ni biro konyi kaini. Kia dwa gero ni kanisa. Ng'iye kaka ndiko barua proposal. Mondo yud go pesa kuom jo. Ok en kuo. Ano kanyal timo tich mar gine ne dala kaini ni idwa ni mondo aba chaka contribute ka. Osiro the out mondo walos wach ne joma dongo. The out. Raracha kada mare. Rach kadau. Dagyo kuma yawa. Okawuoyo wano kawuoyo. Nyatino maber mokadho. We uya nyathino. Ok en makuru mukel na ko kaindi ana yuro. Fak dagi en jaodi. Sida ina ngukani. Orat ke. Akawajo dagi. Baba nyakenya hospital uyombaje. Nyamin bin mare mawacho okay. Baba mos. Ngene ka podi jonyo negi wachi. Okajon. Angeni dwaro nyuka koro gimitini. Wena gini abi alame anegi mawuora menyona. Ko menyona maber to wana kotamore to bendo wana tim ka kotamore. Osiro kimongo somo university. But baba gima ada temo nyisomera ni. Sani ji pesa de nyathini ka ne poka olo mwandu ka. Onge gimi olo ka. Onge tich biziti ka yomera Asarani. No kolo ki. Mokwongo ne mak gini cha. Mak gini udwa dino odni. Ngama? Mak gini Japolo ibo wachi. An gi tuo kora. Kori mane? Kora ok ber. Kori ok ber mane? Asarani gicha. Baba ya kuri oni ane magero oni okjo nga nergo siro ni kabiro los tiyo makara ne Japolo ase kori ni ne iwinjo onge gimi chamo mayodi dalaka ango maduong we jam iluru tich okaluru tich dalaka iwuoyo chake ne omera ya ba ya pesa kudir kamana ya pesa kudir kamana ya pesa mana amule go asimule ago chungmalo ku go gino agango udino baba gima no wacho wach nyathima this school yawa adhi golo container achiel motingo 20 million ne be wuoe 20 million go pesa iwuoe gimokne ko baba ana madho nyoko kaindi maonge na sukari ko baba dong mano daktari mondi komidhi onge ro abuo kijoko baba kimadho nyuka daktari mondi ko mondi madh nyuka rimish ngeni udhi miyo ya wanko duke abro wendu dalani Japolo amanyoro ha amanyoro Asarani nyathi maluoro timbe manene dala ka okmora
atiyo kenda kaindi ka onge to kata ngama mul gini maonge to pesa maoro ka tu paso upako ruka ipako ruka nine mitimo gini pesa maoro do aoro mundi ket funde mundo ti ha do aoro mundi ket funde mundo funde ka pesa mangeny funde ko ka mona siling 800 to baba pesa mana aoro ni yawa 20 million di tika 20 million in wi bachi ni ka samoro siling 1000 ngi bukre 20 million baba na aoro ida kuru gi jogwen nango ha wod jethro na aoro maber mobiru nyage ndege mopiyo kacha bas wod jethro yakuo wod jethro ne yakuo o ka wuondi wod jethro yakuo baba onego duke oseptalo pimwi benyo gi pimo ler moro mama wuo kani makelo weche mata yajo onge waje Japolo chodhi weri kode en ng'ama ok dwar nyathine somo iwinjo gino baba ok dwar nyathine somo an ina yie koni pesa na mosa no muko makoro sikelo no Asarani we monga gi waje i pesa nigi iwacho gi daka ne giga dakitingi kele ni mae pesa i maneno ka baba dongan prodigal son igara ka prodigal son pesa nigi daka ne na daka America yinedi dongi di prade okadagi okane prodigal son to prodigal son kar ko biro magi pesa ma gi pesa ya baba dogi chien baba osipran nya tigi pesa magala moro mapia kene account nasani ira dokien wacha ni mongono adokien wadi mbele kuro baba sani ni kadhi e bank chon kana ti golo withdraw jo bank ne mianya ka chai watieko wachi many askari manyo ni ro kanyo mdu dingini katek to ai to mo kedo pongo kai ko pongo na chodo kade ngiri mutini ha donguri ori daga mo o chat tiu tije mo ko magdala bi kandi ko ni askari donguri ya baba inoto gik mo ko o kano ti ko askari ni no multich kai ni echole nono kayem nono yune no biro nina nina baba gini mana kilo ni pesa ni rate sani lando iya giuko iwe alando ana lando dongi marma dongi marma nango dongi raburu mo yo ya baba ata hii ya aina dokjen weluwa dikudi mando ngoro no secret mando weluwa Japolo okadondra to wiwi we don't record and be come the year we wow ya tanga tu dia ye uga deo yao ki wachu kimoda laka ni rad how can ngamani a person with a lot of money nyalo bedo ngamaraj some people are joking I see tukare msungu ni gocho na sadi hello how are you yeah okay 20 containers Oh no. I'm not in Mombasa. I'm in Kisumu. But I will pick them. Don't worry. Thanks for calling. Yeah, okay. I will come back soon. No, don't worry. Hey. Kada wasunga gig. Dumbe, nadi. Tomacha tu gimagero kacha. Otagero kacha pukurum. Pesa ne mwanda oloka. Dedunkor ni koja mike wude majapolo ni ko wachani ni ko araj. Nike ja support budget mane nyanyare omiye. Nyathinya kadhi school. Nyathinya kadhi school ka podangi me buo pinyni. Nyaromera nyaka somo. Babu abe ko support to babu nyotuoka. Baba nyotuoka ma olewa gakan. Okagolo ma lot of money modhi ogolego. Baba gini to bibi you. Baba to bibi yo mokonde. Apani ngato kwala matafari. There is a bad thing mago around here. Mao ni kuchupnyaka moroka. Tie something madhi mbele mos kato kadona nge. To jogi panda. Matafari nitakelo ka.
Hey. Stima ringo mana ka gima rego nitie ka yawa. To pesa nitie ka chulo jo stima gi. Kendo ma to kore wacho nang'o yawa. Atomato kore wacho nang'o yawa. Get ni no. Hey. Mayo. Makago matafare lal. Honge ng'ato. Get ni no. Soja ni is not a good man. Kata ne msungu moro miago na kele ka is not a good man. Ng'ato wicked at this time. Young man. Wake up! Not wake up. Wake up! Mai ngama na kelo koso mai ngama ne Gimana timo ka atemo leku ni lek mikiaga. Get nyaka bengi kuma dhano ka adegi kuma yao ne mtoka. Ana mtoka yao na get full. Apendi baba. We wado. I resign. Apendi. Ana resist. Mabe uniform mana kelo ni. Dongine mani bukurinia. Ni kaser wagi mora magrina. Keni kata tanda ruwa. Tomano in sophisticated, disciplined, immune, and power of protecting property marngat. Mayo. Atimo moso okaninde atemo mana jiwo pacha. Because angi lo. What is this element yawa? Baba wapendi. Atimo mos kedwari emba tich we dhum mang'eny kedwari emba we dhum soja sa so pesa mana ndiki dongin na kilika uniform bente kelo to poko donjo mar manja oro ko wacho ni katiyo gi gimora ma green to gigo dhi donjo correct. Are you talking to me or you are talking to somebody I'm else? addressing what you told me, not you. Yawa. Ineno jatenda. Yawa. Gima sefwenyo gi gedi kae. Ti nyaka jojuogi. Amiyo babo ang'oni. Koso mai mamiyo babo omedo bedo matuo kosang'o yawa. Ineno adwa nyisi gimoro achiel. Ineno kata nyuka okayudi. Tarito gate moting'o nyaka gwene iye kanyo. Tasomo course mabende long'o. Mabe apani poultry management. And nyawawa kata kokadho go dala ka igo mana ka ng'ato. Nyawawa ok nyago ka nikech an gi buffer zone. But mano gima nokandiki ne. Mano not a matter to consider now. My friend. You want to miss 20 million manandiki? You want to miss it? Kanya dwa nyisi gimoro achiel. Ng'eni ma kampuni 20 million an ko pogna kata Kenya mo usanie. No wachi ni ng'ata ma Kenya chwanyo timiyo 20 million. Okanya bet kodi kae. Bingena nyalo binge kuma nyadhi an gi dual citizenship kaka riti kae. Either polo kata piny. My friend, I'm just warning. Ingi dual citizen. Dual. Indiko ngamusomo. Then inbe kangiye dala ni kaka dhako laure kodi. Okapani ber. But my friend, kato kinya donje kata gi lek. Dong mano miai did a mistake. But I will call her. But you Gikumarito man pachi kuminya sachiel duogo ni kae kata donjo ni. Don't point at me. Duogo ni kae kata mane lweti. Nino go ipi. Omuko gini kozo mago. Bana soya. Bana kaninya, nino go ipi ka.
Omera sio mimi. Nibiro kae kaka ni watka. Donge? Yes. Don't you know what can? You know what somebody? Hey. I'm a member. You're a member? Yeah, that's like I'm anxious. Soja. Soja. Yeah. Dakika. Adugo sani. The other answer and a member. Soja. Monikena okombe moro achiwo kacha jogo sava gogine. Soja biane. Ita bet no ka winjo soja mabor. Biane nendo yingida kamatin maweka nendo se go ipini no ko elite ko okuo. Ano karit weche miwachane rito gate. Inu wuoya gate ni ko wuoyo kode mane kaka pie. Only ko gate but an special. Ya na gate. Open the door, brother, please. Magi bele ni miri to go gate yo. Funga mlango. Don't want ko di agency achiel. Agency maga nango. Your dot and present ka no deliver. Open the gate. So in what man? Ngawa. Manya ne patch. Banano ano kan category ni ana pegora. Ani sigi mogik e patch mogik na. La mera. Pimri gola. E kia mabe. Chuli pesa di wora. Ha? Chuli pesa jogi. Ano kuchula ka gimako na gwena dek. Dwe kadwe. Nanyorosha nyumbani. Tio gigwen. Give nyaka smiti. No icham. Smiti dicham kwani open the gate. Okanya yao. Check 1 2. Open the gate. Gima ibire shift man. No kabisha man an what? Ana shift ana what but ka no we never cham. You open the gate. Kumatie. You need to that and what could the difference duango. Oro kare chamwa wadonjwa gi what nino. Donja ge what. Ndwa nge konde ma ya. Don't touch. Ade nya. Mimi wadi nyire ko. Luong nga inya. Marito. Asarani. Melo moro ni kae. So gine. Papa. Wa kara game na gicha. Gira mono lwa. Adwa nyisigi moro che makos masomo. Ngeri to gate. Okadagi. Toka madonja ngi kaka doka ni chieng. Tika mtoka donjo. Yawa. Doka Lungu. Tika mtoka donjo kaka. Toka ka yao ne. Awala. Nade. I'm sorry. Toka ka donja ngi kaka. Taya kon shiel. Toka mano gi masomo. Awala kan serious. Then ka ingile kedi do na ingile kedi. Awe mulo laka. Ingile kedi. Unajua chamu kwenda la kai. Lwenye mkirigita. Okan lwenye. Lwenye mkirigita. Onge lwenye. Omera ininga. An sip ndugu ni what? Fanya record gate. Akiae. Mera, surkucho. Bas. Omera ininga. Inba akiae mabe. Ingi tulu mar mulo gani. Ndiku manu asomo geology of anything interfering of Magigi an what? What do you guys? Osiro. Ananko sera bido ka. Mariti. In fact unegimia promotion ine wundala ni. Ikia pok no pimi. Ingeni wenge bendi tine gwenyore Angola weyo. Oh. Yena mwamuli ya Asarani ko so Japolo. Don't get him de ka okin. Gate. Omera wuko riwe bedo root. Gate. Yadung allo warga peny wura ngena kamara bedi adwana donje ane. Kodonj kaya sedage ane marito kaya. Betem. Kaka nuri urumu ndeka. Iwija gi mutim. Ano krari ora ngata na ugine. Di usotu wachu. Ndugu no kangena be. No, di usotu wachu. Sotu wachu no. Achun kanyo. Kuti ko tubira. Kanyo watamre. No, itamuni nani? Imbeti wawaito daki. We mula an what kai. Ajidum kiti makamana baba kamana ya. Ne. Mari to kata patne man godo. Wawa gi. Na game nagi ni wura. Ngoma. Asarani. Ulolunga wat nikoro. Asarani. Ngama ya uninga gate. Ulolunga jowi. Ngane Osiro. Ya jo
Ma iketo wa. Ine mikate dije. Ina ngati Nya. Ini kata menwa kibika ini kata nyakati. Menwa. Amanyu tich matek ini kok biru kai. Angati ni wa nyiro. Watman beti. Watman ni mama menwa ya. Mami kelo na. Ndugu ya. Itu wa gitu ya. Ai. Hello. Ya tumari treatment for retirement. Ne. Taya kusabe retirement. Dio denyo kanyo dio denyo. Kapo. Ningeo kapo. Watema na kumana yue. Kesho baadaye. Kore wilo job. Dongan wat kar ngakoni. In ga ja piti ngei. Pore ngakoni.